mar ji en ni doho odagi chungo chenro ma kamano. Kadhi nyime en ni kinde ni ma koth mar El Nino chwe gwenge mathoth e pachoka. Gedo mar olalo ma aora Nziu mane ochaki mapiyo tok ji maok tin ne 30 otho e aora no higa mag 2021 pod ok otieki. Olalo no osechopo kwan 43 ka jodak jogo matiyo kod wang' apaya nigi kibaji kod luoro ni masira manotimore chiegni higni 2 mokadho kidek muoch kendo. Tarik 4 dwe mar 12 higa mag 2021 masira omako gweng' ma Mwingi aora ma Nziu. Oganda 33 owito ngimagi kendo lit kod kuyo kwako piny Kenya kaluwore kod kwan maduong' mar oganda mowito ngimagi e aora olalo ma Nziu. Piny owacho kod kembe migepe mathoth riwore lwedo kendo golo ringre jogo duto ma masira nojuko e bas manoting'o jogo mane dhi e arus ma aora Nziu mane ong'ado ngimagi machuok. Singo kod sei chwalo koni kod kocha ka piny owacho gero lalo manyien e thuolo mar higa achiel mane oni ngima oganda oriti kendo yore wuotho ber e wang' apayano ma Nziu kochomo nguni. Kata kamano, higni 2 bang'e, olalo mar ng'ado aora Nziu pod ok otieki. Kambi manomiyo rak pod dhi nyime gi chenro mar gedo ka kwan 43 kende mar olalo no ema oseger. Jodak pod nigi pek e ng'ado aora no kendo chopo ne chenro mopogore opogore ka gitiyo kod wang' apaya ma Nziu kochomo nguni kod Nuhu. Na hii bridge imekaa sana kama haijakamilika, so kwa maendeleo tuoni juu imemaliza mwaka na ilikuwa imeidiwa even around 6 months it will be complete the bridge. Lakini sasa tuoni kama inatusaidia sisi kama wanabiashara ama watumiaji wa hii barabara. Jodak kod johala wacho ni e kinde mag koth chunogi mondo girit nyaka pi dog piny e aora no eka mondo ging'adi, ka e kinde mamoko ka gideko chunogi mondo ging'ad aora kata ka opong' eka gichop kuonde magidhiye. Maji iko hapa na kumefungwa, lakini tulikaa hapa around 2 hours ngoja ipungue, na hadi sasa hizi bado si eti imepungua juu kama hizi gari tumeona vile imekaa tumevuka tu kwa kujiamini, si eti ni kurisk, we are risking our life. Tok mano kende, jogo matiye kambi manomiyo rak mar gedo malo lalo no bende nigi ng'ur giyango lwasi marach mar tich, chudo ma ok ni kare to kod jwang'o chenro mowinjore kit gedo mar olalo no mane chunogi mondo mine gi jwang' tich e kinde mokadho kapok ne giduogo kendo dhi nyime gi gedo no. Shida yenye iko ni kwa malipo. Kontrakta wetu malipo wanatulipa kwa hali ambayo si mzuri. E kinde ni makoth mar El Nino chwe moko kuom gwenge ma pachoka, kibaji kod luoro ogotache chuny oganda kod jodak e alworano matiyo gi olalo ma Nziu, ahinya to jogo manotony e kinde masira ma okadho ka giwacho ni masira kidek muoch kendo kaluwore ni pod ok ochopo e rang'iny mar konyo e ng'ado aora no. Mimi ni mojawapo ya manusura kwa kule janga la Nziu mnamo tarehe 4 mwaka wa 21 Disemba, na kulingana na hali vile ilivyo katika hiyo daraja sahihi, hiyo daraja imefikia 43% kwa kujengwa, kenye inamaanisha kwamba bado hakuna uwezekano wa magari kupita wakati mvua imenyesha. Kwa hivyo kuna uwezekano kwa 1% kubwa sana ya tena janga kama lile lililotendeka mwaka wa miaka 2 zilizopita kurudia tena. Gikwayo piny owacho mamalo kod mar kaunti mondo tikanyakla mano ni daraja no otieki kendo poni jal manomiyo rak onge kod thoche mar tieke, to mae omi kambi machielo manyalo tieko gedo mare mapiyo kaka yo mar geng'o masira machielo manyalo sieko. Yule contractor ambaye alipewa hiyo kazi awezeshwe kumaliza hiyo kazi haraka, kwa sababu tunatarajia mvua za El Nino sahihi. Kama Kiu Construction atashindwa, hiyo kandarasi ipewe hata Mchina. Higni 2 koro kalo, jodak, jowuoth kod johala matiyo gi wang' apaya ma Nziu kochomo nguni kod Nuhu pod nigi luoro. Chenro mag wuoth e kind mamoko pod kwamo kendo gionge kod ng'eyo kinde ma gedo mar olalo no ibiro tieki, kama duong' ma gikwayo en mondo piny owacho otiek gedo no mondo geng' masira machielo manyalo biro muochie. Nyakwara mogi tok lipod no wabro bedo kaka